Ramogi machiegni chenro mar mine wacho elo jailieta ka bende kawuono mana kana singo wantiere koda wendo mosedonje studio wan gi ZP Okoth mano laktar ma bende nitiere e paw sinema. Obiro leronwa moko kuom gima omiyo nodonje paw sinema kaachiel koda kaka chenro kata yor tich machalo kamano osedongore pacho ka wang'eyo ni kuom thuolo malach jonyuol machon kata jonyuol wane ok joma bedo mayot sami wacho ni idwa donje paw sinema idwa bedo e tugo moro ni mano e tich midwa ni ti kata kamano biro nyisowa ni to bende wach machal kamano oselokore to kapok olokore ere chenro mar rowere nyalo luwo mar mondo mi gichopi e ngas mamalo e paw mar sinema machiegni zipi iwacho ni irwako ogute mathoth adwaro mi thuolo mar mondo mi iwachwa ni to ogute mamoko kopogore koda bedo japuonj KCA ogute mamoko mirwako gin magi An aloso sinema gimiluongo ni producer kata director kasto kendo korka tugo konieri atugo e stage an actor kaka sani eri sana ji ong'eya ne gimiluongo ni one woman shows an kenda e stage for 2 hours koro ji bende mor kanyo ero ka achwado story ngolo konieri gi koni to ji nyiero matin ji ywak matin mano tija mora kabisa erokamano duoki mana chien matin nikech kuom thuolo malach wach mar sinema mana kana wacho jonyuol ok kawe mayot ahinya kiwacho ni tok isetera e sikul masesomo mbalariany masetieko koro adwa ni mondo adhi atugi bende ere kaka chenro mar idho ngas mopogore opogore no chalo ni ahinya to jonyuol ni norwako mokwongo ne ok girwako nikech ok ne en gima ndalogo iko neno ka gima nyalo kelo pesa kata nyalo miyo ng'ato bedo gi maisha maber ndalogo bedo ni dhi somo ngolo ma kaka mar tugo nieri neno ka gima en wach mar galruok mar jok moko timo maber koro jonyuol ka noneno ni anta timo maber to pod adwa dhi timo tuke gi niluongo ni tuga ni no gineno ka yot negi lakini kana dhi Maseno University naneno ka nitiere opportunity man koro anyalo loko mondo awuog e course mane onego atim communication kasto adhi mar tugo miluongo ni drama ni ma kaka nalokoro adhi kono mane makoro adhi asomo kendo nyaka PhD koro masters atimo University of Nairobi kasto PhD adhi atimo Kenyatta University. Iduoko penyo mana adwa penyi to in laktar e pap mari nitie laktar mar thieth nitie laktar mar somo koro mari en masomo manyiso ni somo tugo nyake okang' mamalo mogi safar osebedo machalo nade ok osebedo mayot ok yot nikech kata kan wachako kata bang' tieko somo kan abiro Nairobi ka mondo ayud tich ne ok yudre mayot nikech mokwongo nitie ndalo moko mane wacho ni jok mosomo gino ero bende ok ong'eyo gino maber koro ne ok miyu nafas mayot nikech ji neno ka gima giluor lakini tinde iyudo ka kumoro amora madhiye ayudo aidha jok manosomo godo kata jok ma apuonjo matiende ni papa osechako yawore ji osechako elewa ni gini eri en gima ng'ato nyalo somo kendo osechako miwa luorowa kaka wadwarore mana kaka pewe mamoko iyudo ka ng'eny tijegi joma chuo nosetele chon kaluwore ni samoro ne giyudo thuolo kapok ne wayudo kendo kaka ng'ama miyo samoro kati wach kata wan mana ma wan e media ginyalo wach ni dhako manie media weche ne ok ler ahinya bende nitiere kwede ma pod nitiere king'iyi gi yor tiji ipimo kod timbeni koso ji tindo ng'eyo ni tich pod tek ne chuo mang'eny nikech koro kaka sani iri kiya tich gotieni ng'ene chuo to wacho to nyako ni pod somo news nyaka saa 4 ango chope od sadi moted kuon sadi koro kamane kaka ineno wan jo sinema ang' idhi itim sinema nyaka ang' kata diro tieno ndalo moko bende ionge odi juma mangima koro ing'eni penjore kata ang' orit nyithindo sadi ang' olos ot sadi ang' obed gi dichuo sadi koro inenowa ka gima tijwa nopogore lakini kirango kata mana bathe koni eri kata tije moko mana mag ofis bende seche moko inyalo wach ni ng'ato dhi e conference donge pod ng'ato bende wuoka agombo ni dichopie kama koro ineno mine kata mana kaka dichuo bende ng'ato nyalo dhi tich to duogo gima muhimu en ni mondo ji obedre gi yie kuom ng'ato ka ng'ato ma kata ng'ato dhi tich i understand odhi tich to duogo en mani kuom adieri to osebedo matek ne ji nikech kaka wan jo Afrika yo ma idwaro ni mondo mon obedi gi chuo bedi nitiere kaka ji oketo mpangilio lakini piny lokore omiyo tijwa ni osebedo gi doubts mang'eny moko bende koni ni ka itugo gi dichuo to gipenjo ni kaka numakrucha en adier ni utuga kendo bedo matek
Ang'eyo ni mano bedo ga matek ne ji ahinya ka ng'ato nyalo ng'isi ni ma zipi mani neno kane tugo cha ok en zipi ere kaka ipogo ji ariyo gi sama iwacho ni ng'ama ni nene set cha opogore gi an miromo koda ere kaka igonyo law kiwuok e set e dendi mondo ibed ji ariyo mopogore. Koro kaka wan seche ma idonje set cha iwacho ni ikawo karakta no lakini seche mitieko chande nitie gima wacho ni de-rolling donge koro itemo iparori ni an zipi okan awino mane atugo chande koro iwacho ni an zipi an koro asegolo lawno ero e gimomiyo seche ma kata kani tugo mane kani irwako rima opogore manade igonyo lawno ero irwako lepi ma kawaida miyo in kata obwongoni miyo duokie paro mar ni koro ma an zipi koro we adogot onge chieng' minyalo yudo kikiko ji ariyo gi engimani mapile nyalo bedo ka wawach ni kaka ineno kaka TV drama seche moko ing'e ni dhi mbele ndalo mang'eny inyalo yudo ka kitugo wach ni ka miyo ma iye wang' ahinya inyalo po ka seche moko iyo sechako bedo ma iwang'e ot to ka in ng'at itugo ka ng'at mamor ahinya ng'ato nyalo wacho ni to tine timor kare moche ma miyi mor nikech seche moko mano ero timore ne dhano moro amora lakini kiyudo director maber to seche mutieko timo episode ka episode to okonyo mondo relax kata unyalo timo kata yoga kata mana breathing exercises mondo pachu mondo duogi mondo chunyo bed mokwe mondo dog kaka nonigi bedi. To chenro inyalo ng'isa ni to gin ber mage ma bende iseyudo mana ng'e ni setime higni mathoth ber machalo nade ma osemori e paw sinema? E paw sinema mokwongo an awacho ga ni ka in gi nyathi mantiere gi talanta mar sinema we odhi osom gino nikech an kaka ng'ato mosome ichula mang'eny moloyo ng'ato moko some koda ng'ato tije ber marom nade maloyo mara to seche maketo otese na kata embo keto otese ne kata ka onge otese ibro chulo mang'eny moloyo koro awacho ka ni ban ber maseneno nikech kuom somo gini en ni ichula maber moloyo. Mar ariyo gini miya mor omiya kwe chunya kaneno ka gik matimo loko pach ji loko timbe ji nikech kibiro e National Theatre kaka next week tich abich tineno tich matimo nyalo miyi lokri paro mipenjri to be en adieri kamae kaka an dhano onego wabed ni kwahusiana nikech kineno gimoro kaka tuke kaka sinema kama onego miyi parrie ni ere kaka gima neno cha nyalo loko ngimana ere kaka karakta maneno chande chal gi karakta ma ang'eyo kata an ang'o madalok mondo abed ng'ama ber. Kar pesa kanyo. Kar pesa kanyo. Go chudo maber ma ng'ato nyalo wacho ni awuok tich tanyalo chulo bills ga ABC nikech samoro wacho ni samoro Kenya kapok wachope e okang' mar pinje maoko mar chudo jotugo. Ana wacho ni chudo shida ma wan godo en mana ni jok machako nigi haraka ahinya onge tich moro amora ma ichako kawuono tichuli pesa mang'eny koro nyaka tijni eri ndalo mang'eny kata mana ng'at matiyo mana tij japuonje primary kata secondary kochako pesa ne ok ng'eny ka ng'at ma osetiyo tijno higni 10 higni 20 koro an gima dawach ni ka ng'ato chako onego bed ni ojiwore gi pesa michule matin no ka en bende obedo gi yie ni kaka omedo tiyo kanyo eka tije mang'eny bro yude te kaka pesa bedo mang'eny. Erokamano. Sekta mar sinema osedongore machalo nade Kenya ka? Sani wasedongore ndalo machon ni yudo ka ne wan nyalo bedo kata gi sinema achiel kende ema wuok higa mangima to sani eri kaka higa mokalo Kenya owuon wabedo karibu sinema karibu 16 mane waneno e Kalasha International Film Festival mano tiene ni mago sinema ma kiwango gini malo ok sinema mapiny to bang' mano bende River Road ka nitiere jok maloso sinema juma ka juma koro sani opogore wasedongore sani eri tije ng'eny moloyo to chakne ne digital odonji tije ng'eny nikech ji timo sinema to keto YouTube timo sinema to keto e platform opogore koro sani eri ber moloyo wan kaka joma neno sinema bende timbe jo Kenya be wasechopo kamoro mineno ni warwako mar neno kata mar siro sinema molos Kenya ka ahinya kipimo joma bire theater mar neno tuke joma nyiewo kata joma ko wach ni show machalo kamae ang biro be jo Kenya oserwako neno sinema mag jo Kenya. Pok wachope kiwango madwarore lakini opogore kaka ne chon ji tinde dhi inyalo yudo ka seche moko sinema pong koro ok en kaka chon nitiere lokruok moro
ji omedo dhi sinema, ji temo puonjore, ji temo hero tuke ma Kenya, lakini pok wachopo kama onego bed ni wanene sinema kaka onego bed ni wahero sinema. Nikech Kenya waloso tuke mamit, waloso sinema ni mamit, onego bed ni ji dhi to neno gi e sinema ni mopogore kata Kisumu kata Homa Bay kata pinje te, lakini iyudo ka pod ji ok dhi kaka dwarore. Wawuoko e wi rowere ma ipuonjo. Ere chenro ma iluwo mar konyogi ahinya we wawach ng'at mapok oloso pache mar mondo mi odonje sinema. Obedo ni kane wasomo ne nitiere tuke go to nidhi adhi to samoro yudo kibere tidhi adhi, lakini en gima iluongo ni co-curricular. Ok en gima itimo. Ere kaka itemo jiwo rowere manitie kod talanta kata mich mar tuke mondo kawe kaka gimonyalo timo e ngimane. Ana tije na matimo nyaka bed ga rowere matindo, mano yo achiel ma nyaka ajiwra kod ji. Kaka sani nitiere sinema ma abro timo dwe mar 4, kanyo ero nitiere gi yudhe mang'eny ma adwaro ni mondo obi okonya, kata kaka watime sani Rusinga. Youth go eko bro biro to bro konyo wa tije mopogore, to mana kata mana jok matiyo godo thothgi bende nyaka kaw ga jok mapuonjo achiel 2 3 mondo obede tienda mondo gipuonjre achiel 2 3 kamane yo mawajiba godogi. Lakini kata mane school kuchocho KC University bende watemo mako nyithindo matindo gi eki kopogore gi class. Bende nitiere tije mang'eny mantiere e industry koni ma watemo keto ni waor gi attachment kata mana karuka mondo gibi gijiwre gi mak tich gipuonjre ka gineno. Kech ng'eni seche moko class wapuonjo gi, lakini ber ka gineno gibiro giwuoyo gi Cyprus, gineno kaka Cyprus wuoyo eka giwacho ni kare gima ne Dr. Zipio konacha ni ka wuoyo to nyaka wuo kama iri kare, koro gineno gi wangi. Mano yore mwatemo jiwo gi godo. To bende neno ka gin rowere ma orwake kaka tich. Thoth nyithindo mabiro somo gini eri gin jok ma osehero gini chakre tin gi. Koro yudo ni ka gibiro somo gini eri gimake giteko gite gi chuny gite ke gimo to mane gima konyo gi. Awacho ni ng'at momako tijni gi chunye te dhi mabor moloyo ng'at matime nikech janyuol na wacho ni mondo tim. Nikech tijwa ni ok en tich mindiko ng'ato ni idwa ndiki office okinyi ko odhiambo. Kaka imedo jiwori practice kaka imedo tiji medo bedo maber, te kaka ng'ato bro neni to miyi tich. Gimoro biro ka ni social media. Kendo iyudo ka sani nyaka nyithindo matindo moko makoko nyuol makata wuoyo kong'eyo makoko chako wuotho ji miele TikTok. Ang'eyo ni en achiel e line mar sinema. Watime ahinya koso manen. Mano to mana en. Ing'eni gigi kite opogore. Gigi opogore. Ja TikTok en mana ja TikTok. Ja YouTube en mana ja YouTube. Gima wacho ka ni seche moko ng'ato neno ka ng'ato tugo mamit e TikTok to wacho ni nyako cho nigi kite sinema, lakini kiluongo ng'ano ni mondo iketne sinema kaeke realize ni kare 1 minute motime TikTok kimiye daka paro pogore. Koro machachande nitiere mana gi audience ne embe obera abera nikech omiyo ji pesa. Gima miyo ji pesa ber tekni en gima itimo gi chuny maler gi lengo maber. Koro anawacho ni mano ero en mana embo ber nikech omiyo ji opportunities mopogore, lakini sinema bende ma ng'ato dhi to chulo to neno kuom kata 1 hour kata 2 hours bende ber gi yore ne opogore. Nikech gigi kite en mana technology. TikTok bende bro evolve to machielo bende bro bira. To magi duto tekni miyo ji tich, miyo ji jiwruok mopogore pogore gi bera. Bende piny owacho siro sekta mar sinema e pacho ka. Piny owacho gitemo kaka ginyalo. Anyalo wacho ni yes gitemo. Gise mako lwet jo sinema mang'eny achiel 2 3 kata wan mwatimo ni eri mwatimo Rusinga ni omako lweto gi sirkal, lakini wagombo ni mondo dang dine ber kagi mako lwet jo sinema mathoth mondo tijini iro bed maber moloyo to kaka seche moselos sinema chande bende dine gikonyowa kata mana dagom ni chieng' moro ka aseloso sinema ni abed kacha chande tiwinjo ni president bende nitie audience. Ing'eni ka jatelo guno biro neno gini eri jakom nitiere audience ka. Magi gik mamiyo ji wacho ni ka Ruto gi Raila bet kato neno sinema achiel cha ambe nyaka dhi ane gini. Koro mago gik madwaro ni jotelo mantie maloka be gimbe ginyalo biro e sinema e theater mondo gine kaka jogi gitimo nikech mano yo achiel ma ginyalo jiwo wagodo be. Kendo kamano Zipi sa maya wawangwa kata kamano gima dumo bede da penji ni to
in kaka Zipi sani isesome michope okang' no mar PhD ineno rikanye en vision mane ma intiere godo kowuok kanya kata ang'o ma kitimo tibiro wacho ni adier pap mar sinema ka koro achopo kamogik. Sani ere pap mar sinema ka adwaro ni ka loso sinema mang'eny e Afrika ka e Kenya ka ma ineno e pinje maoko. Ok adwar ni an adhi ni Hollywood, no. Adwaro ni aloso sinema Kenya ka ma ineno pinje maoko. Mano e korka akelo dongruok ne pinywa, ne pinyiluo to ne nyithindwa. Ero kamano bende iloso mag dholuo minyalo kiwacho kanyo ne pinyno bende nitiere mag dholuo mano mar dholuo mano ber mano tim kitieko mondo giseni to sinema ineno kanye chenro mipango mana ka watieko chenro sinema Nairobi ka ineno kuonde mang'eny kenda ineno kumoro andiki ni sinema Prestige Kisumu kuonde go ineno te lakini tich abich mabiro antiere gi tugo miluongo ni Mama's Mirror en sigana magoyo kuom relationship na gi minwa mane ruoth osekawo lakini en sigana mamit ibro biro tibro nyiero tibro ywak lakini kidhi e page na Facebook kanyo ir Dr. Zipi Okoth ibro yudo mang'eny kuom tugo mar Mama's Mirror tich abich mabiro erokamano mano wachni mogik ka bende koro waloro show kata chenro mar mine wacho ka waloro mogik tada wacho ni gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Erokamano ahinya laktar. Erokamano ahinya Sipros. Sinema nyaka iluonga mondo abiane. Mato nyaka ine. Nyaka waduog ka mwakon ji obione. Ramogi mano laktar Zipi Okoth ma bende en achiel kuom jogo molony ahinya e wach mar sinema pacho ka bende owacho ni piny Kenya ni e yo makare kendo ponono ni wamedo jiwore to wabiro bedo kama ber moloyo. Ka kamano nyaka Ramogi wayue matin to kuja wach sinema waduog gi weche mathoth mago imore kik idhi mabor.